Kwadhi mbele ni Doho ma Migori opuodho yiero mar Peter Mijungu kaka MCA ma Kanyamkago Ward. Bernardo Mondi mane ochung' kod duond bura mar ODM yande okwedo yiero mar Mijungu ka gikone Doho to owito oko ng'ur makamano. Jafwambo marwa ma Migori George Juma miwa ler mar wachni. Duol ma ochung' ne yiero IBC ne olando Peter Mijungu mane ochung' maonge kod wimbo moro amora kaka jaloch e komno ma wuodo mar West Kanyamkago maidore e subkonto mauriri kane oyombo jochung' mamoko maloyo adek mane laro komni e yiero maduong' ma tarik 9 made mar 8 mar higa ma okalo. Jachung' mar ODM e komni mar wuodo mar West Kanyamkago Bernardo Mondi ne ok oyie kod duoko mar yiero ni kendo ne ochwalo ywak mare e Doho ma Migori. Ywak ne ni kata kamano ne owit oko kod Doho ma Migori nikech onge maneno ma oromo. Conclusion, I find that the allegations that the election was not conducted in accordance with the Constitution and the election laws have not been proved. The irregularities and errors established were not of the kind that would impeach the election of the first respondent. I accordingly find that the first respondent was validly elected as a member of the County Assembly for West Kanyamkago Ward. Moko kuom ywak mane chwal e kesni mabende ne jang'ad bura Dickson Odhiambo ne ng'iyo kapok ochiwo ng'eto mare gin ma oting'o yiero moko tim kaluwore kod chik lokruok mar form no 36A kaachiel kod 36B. It is not easy for this court to vouch for the authenticity and accuracy of the forms 36A which were presented by the petitioner as against those presented by the second and third respondents. He asserts that the third respondent denied him and his lawfully appointed agents access to documents and statutory forms. He has not explained how and from where he got the forms exhibited in the petition, if indeed he had been denied the said forms. Bende ne ochwalo ywak ne agents mage ne osandi kendo ne obwogi chieng' mane timo yiero gino bende Doho ne oyudo ni onge neno moromo. Regulation 79(6) of the Elections General Regulation 2017 provides that the refusal or failure of a candidate or an agent to sign a declaration form under sub-regulation 4 or to record the reasons for their refusal to sign as required under the regulations shall not by itself invalidate the results announced under sub-regulation 2A. Koko kaachiel kod chiwo asoya ne jogo ombulu e odiechieng' mane goyo ombulu bende nachiel kuom ywak mane ochwal kod Bernardo Mondi e nyim Doho ma Migori. None of the witnesses mentioned the person who was bribed, how much was paid as a bribe, and where in specific the bribery occurred. As regards violence, the petitioner's evidence and that of his witnesses PW4, PW5, PW7, PW11, PW12 and 13 were riddled with the generalities. Bende Doho ne oyango ne jal manochwalo burani ok ne ochiwo neno moromo manyiso ni masinde wanitiyo godo e goyo ombulu kata Kemskit ne obedo kod ng'ikruok e kinde yiero. The petitioner made general allegations that the Kemskit failed at Kanduru, Gogo, Godkorwa, Misita, Nyamange, Ondati, Ongoro and Zogo polling stations. The witnesses for the respondents and in particular the presiding officers all denied the allegations of failure of Kemskit. There was not a single witness for the petitioner who testified that he or she was disenfranchised due to the technology failure. The issue of Kemskit being a data-specific issue, cogent and credible evidence showing specifics including the exact time of failure, the duration of such failure, and the number of voters who are affected was required to satisfy proof beyond a reasonable doubt. Peter Mijungu ma obedo jaloch e kesni ne onyiso mor mare ka wacho ni kod entiko thuolo makare mar tiyo ne oganda e West Kanyamkago. Awacho ni weche mag kotgi samoro gi tungo chunyi jatelo mondo mi obed thuolo mondo chak tiyo ne jopiny. Koro nakwayo ni chakre kawuono ne jo West Kanyamkago nikech Nyasaye osemiyowa thuolo kendo wabed piny mondo koro watim nade wapangi kaka nyo umiya thuolo ni mondo chaka tinu e level machielo. Doho segolo duoko mabende koro wito oko kesni manochwal kod Bernardo Mondi kabende gima koro dong' en neno ni kodhi ka okang' mane. George Juma, Ramogi TV, Migori.